Kod chieme pacho kae ne jatend piny William Ruto olando ne chakre dwe mar 9 higa ni sirikal dhi fungo nengo kodhi mag oduma gatamalo 50. Kamano nyiso ni bag achiel mar koth oduma ma iuso $300 sani dhi uso $150. Ruto wacho ni okang' ma kamano en mar neno ni jopur opidho cham karom gini mar yuto ma okalo ne ok obedo makare nikech chal mar lwasi. Ruto loso e kinde alam e kanisa mar Makutano e kaunti ma Taita Taveta. Serikali ya Kenya tumeamua ya kwamba tutatoa pesa ya serikali kupunguza ile gharama ya mbegu ya mahindi by 50%. Ile mfuko ilikuwa inauzwa shilingi 300 itauzwa sasa 150. Na pia tumetoa pesa ya serikali kupunguza gharama ya mbolea. Ile ilikuwa 2500 sasa tunapunguza ikuje 2000 kuanzia mwezi ujao, ndio wakulima wetu waweze kuzalisha katika kutumia mvua ambayo